as interns. Riwruok mar jopuonj madongo mag jopuonjre mane kod ng'ol kaachiel kod riwruok mar jopuonj mag jopuonjre mane kod ng'ol e pacho ka KUSNET okwayo piny owacho mondo oketie tim paro mar apud somo mane ogol higa ni mondo okony sikunde mag jopuonjre mane gi ng'ol. Jopuonjgo moloso bang' romo mar odiechieng' achiel okoni piny owacho nyaka koro medo omenda ma ichwalo ne sikundego. Bende giywak ni gin kod kwan mar jopuonj matin ma ok puonj kaka owinjore kaluwore ni bende thoth jopuonj ma osebedo ka tiyo chiegni dhi e rutaya. Ewi duoko mar penj giywak ni moko kuom jopuonj ma iketo ginono penj mar sign language kata ranyisi gin maonge kod lony madwarore. Kuonyesha maajabu makubwa kwa sababu wale wanastahili kwenda kusahihisha hiyo mitihani. Tuna ujumbe ya kwamba ni walimu ambao hawaelewi mambo ya elimu maalum, na ndivyo tunaona haya matokeo yaliweza kutokea vile, kwa sababu kama kungekuwa na wale ambao wanaelewa hawa wanafunzi, hayo matokeo hayangeweza kutokea hivyo. Kwa hivyo tunawaambia kwamba wabadilishe hiyo mambo haraka iwezekanavyo, kwa sababu hatutakubali hawa watoto kukua wakipoteza wakati na matokeo. Katika hizi mashule ya watoto wenye mahitaji maalum tuko na shida, sababu unapata wanafunzi ni 100, unapata wanafunzi pengine the biggest one ile ambayo ni kubwa pengine wanafunzi 200 300, na ukikusanya pesa ile capitation ambayo wanapewa haitoshi kulipa ile wafanyakazi, na ukiangalia kwa shule kwamba wafanyakazi ambao wanalipiwa mishahara kwa mashule